Erokamano Lydia kuom miya thuolo niendi. Mokwongo e wach landscaping ni, gi dholuo wadende ni loso aluora mar kamidake. Koro kamidake, ng'ato ka in dhano ma Nyasaye okete piny ka nyaka ibed kama ler. Koro dalani kamidake nyaka bed kama ler, otende mwalimo nyaka bed kama ler, osiptende ma wadhie nyaka bed kama ler, gi kamoro amora ma tuke matimore e pinywa kae nyaka bed kama ler. Koro gisani to adil gi places mang'eny kuonde modhuro, atimo skunde, atimo osiptende, atemo homes mag individuals, koda atimo gi kuonde mag tugo kaka stadiums. Koluonga ta timo gimoro amora. Erokamano, ang'o ming'iyo mondi kapok ichako duso aluora, Millicent? Kapok achako duso aluora, gimokwongo ma nyaka irangi idhi e survey. Nyaka idhi e survey mine kaka tich midwa ni mondo mino endo chal, to gi compound midwa tieno endo, to gi low, the types of soils. Wan gi lope mopogore opogore, to yiende ma wapidhe pinywa ka be gin yiende mopogore opogore. To gi the state, kaka wuon tich dwaro ni mondo dalane onen. Inyalo miye thuolo mokwongo, sana sana anahero miyo wuon tich thuolo mokwongo mondo ng'isa kako dwaro mondo tije nendo mondo obedi. Koro bang' kanyo endo eka wanyalo bet piny, to wawacho kama amiye prospect, amiye gik monego bed ni itiyo godo e wachno endo mondo tije wuok maber. Kamano. Erokamano, Abel, tije odhuro. Ang'o mano chopi mane